private school kendo aonge wach godo nikech private school gin schools ma ji giwegi to gi invest kulingana gi yuto pesa ma gin godo to kano land weche mag junior secondary school ni yudo ka ng'eny gi no ringo ma gidhi invest mondo gibed gi preparedness mane gitimo maber. In fact mago abino encourage gi mondo gibed prepared nikech ne gidhi receive nyithindo gi under what was called public private partnership. En gima ber ka giikore to joma ne ginyalo be kane kanyo to mondo gidhi giti gi facilities. So gima dinda kwan maybe public kane gidwa konyo nyithindo nikech wan gi equal access equality in education nego bed ni access yot. Nengo ma giketo mamalo cha mondo gilos pesa mang'eny mane monego ging'eya ne makoro wan jonyuol wan mondo kata nyathi moro motimo maber e public school to neno ni anyalo medore private school manyalo miya bed ng'at dhano kata in future nyalo yudo access mar private schools mondo gisom. To nengo ma giketo miwinjo ka Lina wacho ni ng'ama ne ginyalo ne luore gi kendo ni joga kwacho ni capital letters kiko keto mana ahinya to wabro hinyo nyithi joma pok ochopo e kiwango mar gine mar yudo pesa machal kamano. Pono na kwage ni be ka ging'iyo gibeda ne gi option mar absorbing nyithindo moko ma diher